pesani. We aduoki penjo moro no penjgi, adwa riwo penjo adek. Penjo mane Naftali openjo, kaka ichiwo hola, kendo penjo mane Awuor nya Moses, be gimiyo ji hola, and then Nyarogara manie waumini sacco bowacho ni waumini ber miyogi 1%. Adwa riwo penjo adek gi, kendo adwa duoko gi kama. One of the principles ma sacco mane Eric owacho, and whatever we do in the sacco, we benefit members. Omiyo, iyudo ka most saccos interest rate gi ok bibedo malo kaka mag benki. Ibro yudo ka thoth gi gin 1%, moko ibro yudo ka are even below 1%, to kata ka gidhi mang'eny tiyudo ka gidhi nyaka about 15% per year, mano biro 1.2% per month. To kendo iyudo ka yot nikech mondo mi yud loan ok en process mang'eny. Koro saccos chiwo hola, to bende hola gi luore sacco. Nitiere sacco ma kaluore gi cash flow margi budho kapok ochiwo loan. Inyalo tieko 1 week, 2 weeks, moko nitie mitieko nyaka 1 month eka mondo mi loan mani apply last month. Emomiyo atemo jiwo jowinjo joneno madwa donjo sacco ni kuongi nona nena. Namba achiel, obed sacco ma sama in gi mahitaji ni to koka ukoni ni wabiro konyi beda geno. Nyaka obed sacco ma kokoni ni wabiro konyi to gibiro konyi in the time mowinjo be ni konyie. Efficiency. Kidwaro loan to loan iyudo. An kimisi to sacco. Mano is a fact. To bedo member focused tiende ni watemo mondo mi gima chalo loan wami members as soon as they want it, nikech samidwaro loan na samidwano konyie. Koro kibiro, for example, Rosemary ne penjo sacco monyalo join in Kisumu. Wan Kisumo, kendo kidhiri Insurance Plaza tibro yudo